kore koro wachak gi skunde machien kocha koso chako gi kanya. Chako gi skunde biro kawo higa mang'eny. Kik wawundre. Mbui no biro, gik miwinjo wacho gite gintiere mbui. Trends gite kidhi mimanyo gi e mbui kacha tibiro yudo gi. To gibiro mi gimiluongo ni suggestions mar kama inyalo yuda kinyalo medori. Kaw thuolo mari, gwel mbui, tigi mbui maber, okonyi dongri kinyi yud tich. Kik iwach ni ok nakonyora nikech natiyo gi mbui. Nikech ng'ato bende ineno ka thuolo mang'eny okawe e simbe, entiere Facebook, entiere e TikTok, thuolo magi moketho gi dongo nyalo tiyo e somo makama. Ano ote ni masimpro nyanango to nyisna go ni antie manotimo ICT matiere gi degree. Onyalo yana bade. Entiere Nango Central Sakwa. Ng'onga motimo e ICT. Nikech ICT duong'. ICT duong'. Yes. Konyisa no ang'onga motimo to kwanyal dagi konye. Yes. Erokamano ahinya. Aya, koro sama koro watieko kendie en inyalo chiwonwa wach mogik kijiwo godo jonyuol kanyakla kod joma mantiere kod gombo mar bedo kanyo. Ne jonyuol magombo mar mondo nyithigi otim gimiluongo ni STEM courses pok olewo. Kata en mana jahigni 30 pok olewo. Thuolo nitiere. En mana ni bende en gi gombo mar some. Kosebedo gi gombo mar some, ere kaka odwa nokonye. Kodwa nokonye, owacho ni mama gi baba mae gi gima gini madwaro timo. Unyalo konya nadi. An awuon an mawuoyo kodi ni an akonyo ga ji kaluwore gi gima ng'ato dwaro. Nikech ok nyal chune mar mondo ng'e gimoro achiel. Seche moseng'e gima odwaro ni, bang'e obongone biro yawre to wacho ni nitie gimoro kacha ma koro nyalo gombo kendo ng'eyo. Mondo tim. Yes. Kochopo kanyo koro nyalo konyogi. Ok ang'eyo ni ginyalo gombo mar mondo giwuo kodwa kachiel achiel. Mane machielo mabende adwaro nikech aneno ka ji mathoth dwaro kanyo mondo imakne gi lwet ji. Inyalo weyane yo ma ginyalo tudre kodi? Ang' namigi namba tabiro kwayo ni namba mabomiyo gi Satich. Ariyo kinyi nyaka 11 odhiambo koyie. Toke kanyo kik ugo. Erokamano, wana namba ni mapiyo piyo. Namba 7 1 1 8 9 Erokamano mana ka nuwe mapiyo piyo kata erokamano mano ka Nyiroro Sokech mano jatije mar